aparo ni gima Salim wacho en ni onego bed wa deploy new techniques and strategies mondo wa build a critical mass manyalo push agenda weche migratiro mar oganda. To Salim bende chako wacho point moro kae manyiso ni beyond case mar Boniface Mwangi kod Agatha onego bed wachako waendeleza mbaka manyalo konyo loko pach oganda ma East Africa mangima. Mongiso ni watim civic education at the grassroots level mondo jopiny ong'ere atichgi, to wago beyond civic education mondo koro watim political education ma koro nyalo miyo dhano move into action for a political discourse. To mano nyiso ni kaka jogo matimo makedo ratiro mar oganda nyiso ni koro nyaka wariure to walos kod jogwa matiyo kedo ratiro mar oganda, wa engage other professionals, obed doctors, obed teachers, obed advocates, mondo wate obed the international community mondo gigo matimore mok morwa wariure to walos kod sauti achiel mondo watiek weche mege mahundu mar oganda. To mogik awacho ni East Africa en marwa. To East Africa ok en mar ji adek ang'wen man in the position of power. The biggest message en ni jogo makoro tayo mahundu in East Africa ong'egi en William Ruto, en Tundu Lissu, to en Museveni. Samia, sorry. They should be hounded out of power. Jogi should be ejected out of office mondo wabed kod a break from the old system. To nyaka sani pa ni jogo makedo ne ratiro mag oganda winjo be nigi ketarita mana inyanya to ka giwuotho e pinje mag East Africa kata e region mano mar East Africa inyanya to gino mano no otimore ne Boniface kachiel kod wach ni mogeka Ojiro. One enemy from my background criminology, I think no mokuongo we erred in the strategy manene Boniface Mwangi odhi go Tanzania. Aparo ne digidhi mopogre at different times, to maybe not all of them they could ndege. So basically gimwacha mwacho ni because koro en gimanyisore alela ni pinje sirikande mege East Africa koro oriwo tola chiel mondo ogoreg jogo makedo ratiro mar oganda kendo gikum jogo madwaro ratichgi. Nyiso ni koro nyaka jolony kaka Salim Giri and others must now come up with the mechanisms madhano bedo trained weche mege safety and security mechanisms manyalo cushion jogo makedo ratiro oganda against hinyruok. To mar ariyo en weche mege mental health ama social psychological support. Iwon wacho kaka ni gik manyithind Boniface Mwangi neno ama winjo ni baba gi nopitia mechanisms mage miketo mondo cushion families mondo kik crumble ama kik weed peck maduong sand ama lit ma achiel kuom familia gi kale. To moro bende enene what kind of support manyalo yudre mondo ota weche mekedo ratiro mar oganda, including technical support, regional solidarity. Iwinjo ka Salim wacho kaka ni chien kucha Mwalimu Kabarege ne loloso nyaka passport ni Mandela mondo yud an avenue and way manyalo dhigo woko mar Africa mondo dio lobby iweche mege ratiro mar South Africa. In the current new norm, makuro wan kodosani, putting in mind the current legal and political dispensation wan kodosani, mikakati mage minya loketi mondo o support jogo makedo ratiro mar oganda mondo netbox ama stumbling blocks ama challenges mage kale sani ginyalo overcome mondo Africa ma Ugwe obed kod lokruok ma waduwaro kendo mwagombo. Otherwise gimang'eyo ni jotelo mege East Africa oriwore mondo gigowa, jotelo mege police ama security oriwore, emomiyo
inyalo bedo abducted Kenya kae tinja piny moro to mano dhi adhiya, inyalo lal kodi to mano dhi adhiya. Koro riwruok magin kod chande wabende wariwre for justice kendo wariwre for solidarity kendo wariwre for the push for accountability and human rights. Erokamano deny wachni mogik wakili. Aparo ni mano ni kare aduana yiera ni there's need mondo mi joma kedo ratiro mar oganda